Mano penjo maber Cleophas nikech e case manene mogik mano yali to doho nomiyo NG-CDF timeline. Ma in fact part of the National Assembly standing orders aparo ni nene gitemo fast track mondo NG-CDF odhi ahead of the timeline mar case nikech nomigi nyaka higa manyien 1st of July, I think so. June. Oh, yeah, 1st of June. 2026. June koro room. Koro 1st of July. Mono ka budget no ma higa manyien koro yud pesa go. To mae timore nikech legal challenges be mosebete. Nikech king'iyo chike ma walosegi kata mana cases ma walosegi to mokwongo ne ntiere gima waselose milongo ni conflict of interest. Tich mar jaod bura e NG-CDF to na somo chik no to kata na wuon ok naneno kama jaod bura lwete nitiere nikech king'iyo kaka NG-CDF obedo structured to committees ka emomiteko. However, kaka ne wasewacho bende nitiere semblance kata jaod bura pod nitiere e NG-CDF through either proxies kata members of those committees. To kuom ranyisi king'iyo kata public participation manotim, most of the venues mag public participation mar NG-CDF manotim e gimilongo ni NG-CDF hall. To kuonde mane watime analysis bende kata mane watemo ng'iyo ni to ute gite nani fungu nyaka gone mjumbe simo authorize mondo holo yao ae bange in most of the places politicians came to grace the event. Ma kata ne mheshimiwa wacho ni public participation is pronounced kata is profound e katiba wa to nitiere two challenges. Mokwongo e NG-CDF ni pod wa attach public participation to the individual milongo ni mjumbe. Then number two, wajumbe gi be poko konyo mar mondo wabed gi chik mar national mar public participation. Omiyo kata quantitative and qualitative ma mheshimiwa okelo wachogo gina gik miwacho nikech koro ber kanitie. But chik masiro gi to pod onge. But I'm aware ni kata sama waloso ni there is a bill at the Senate on Kenya National Public Participation. Muripo bed ni konyo wa mondo wa strengthen gigi. Koro mago ka wasetimo to nyalo konyo wa address some of the legal challenges. Nikech kapo ni Senate nyalo tamre to wabro demand ni mondo report manotim mar NG-CDF mondo bed published. Tingeni king'iyo Hansard mar bunge kata website mar bunge to wacho ni report ni nobedo published manoyale. I think noyale on 1st of June. But kingi on 14th of June. But king'iyo details kaka nodhi ng'ano gini mano biro petitions machalo na manene mano ur for or against to kine ka gik machalo kamago nitiere. Omiyo mago nyalo bedo other legal challenges ma NG-CDF might face in the event ni Senate odagi to pod nitiere kata kapo ni Council of Governors kata jogo moero devolution kawan would want to petition mondo devolution omi a stronger place within the NG-CDF, and also interpretation marareyo mosebetie and implementation of functions mag national government and county government, particularly mag NG-CDF ma wasewachoka obed infrastructure, obed education, obed security and safety. Gigite as much as gin what are the mechanisms my county governments can be able to engage with these particular funds at the county level. Koro mago bende gin challenges of interpretation ma wabro dwaro ni mondo doho in the event ni ochope doho kendo mondo bed interpreted. Kato bedo ni wantire gi judgments manose keti, but clarity mose betie both from the NG-CDF board, the Council of Governors, and also your work kata koso winjruok mawaneno e kind jo Senate kod also National Assembly. Mago pod gin clarities ma onge momiyo jo bunge to ne riek through mheshimiwa Tinde Amolo magidhi mondo gi entrench NG-CDF e katiba. Koro kane gise kadhe katiba ka tingeni koro sama doho loso to gilos from amorphous environment.
girifa e article mar katiba. Emomiyo penjo mi penjo mar referendum is a good question. To mheshimiwa notemo bypass eko wacho ni katiba tinyalo lok at two levels. Wantiere gi popular initiative mitimo gi jopiny, to wantiere gi parliamentary process. Mae mane ne gitiyo godo. People touch on the object of the Constitution, particularly on mandates or financial aspects. Mabro hinyo jopiny kaka kuru taxation. Mago gin gigo ma kaber to duare ni ketogi e referendum migoyo gi jopiny te. But jobunge no amend the Constitution through the Constitution Amendment Bill. I think post the NADCO report, negin about 11 different bills. Mapud bende warito moko. IEBC nenkanyo, NG-CDF nenkanyo, ngaf nenkanyo, Senate Oversight Fund nenkanyo, moko bende pud nitiri. Omiyo king'iyo dwaro kaka noripo bedni iloko chik mar katiba to referendum dinosebede, but okapar ni wajumbe based on confusion manosebete bende gi golo pesa mag NG-CDF gi kaka pesa no dhitiyo ne ginyalo rito referendum mondo jopinyogo eka mondo kal chik mar NG-CDF. To katieko Cleophas en ni pod luet gimomiyo ywaruok bende nitiere en nikech ka wadhi yiero kama to jopiny biro penjo ng'atno mane gi yiero ni to into ni timang'o, nyiswa gima ni timo. Emomiyo ng'enyne wajaneno ka samoro wajumbe gi overemphasized the place of NG-CDF. Kata ka wachako mbaka ma wago ka endini to mheshimiwa wacho ni ng'eny gigo mineno kata mane counties kata constituencies gin mana NG-CDF projects. Omiyo mano bende dhi hinyowa particularly in terms of ng'eyo ni to tich motino otime gi ng'a. Ma bende bro duoko wae katiba mondo wang'ini chopo weche mag ngao, those are national government functions. Kochopo weche mag ECD, your county they will have to say angono manage timo. But mano is also technical nikech japiny sama koro igo kura to kodwa ng'eyo ni osiptal ogeringa, ndara ogeringa, pimano biro ni biro elwet ng'ano. But it is important mondo japiny ong'e ni pesa nitiere mar the national government through NG-CDF projects ma CDF oripo bedne timo bende dware ni mondo japiny ong'e ae jo county be, and they have not done very well to publicize wacho ayanga gigo ma counties timo ginang'ono gini nikech kata kidhi website kata Facebook social media pages ma counties wa to kine ka projects ma counties timo bedo posted kacha ginyiso wana ni governor odhi kama chalo kama oromo gi joma chal kama gik ma giwacho chal kama. Koro gin weche miwacho but tok weche go to kine gigo ma meaningful ma japiny nyalo mako mowach ni pesa wa utiyo moa e county government e project machalo kama. Erokamano ahinya.